Kamoro maro maintie jaro malolwe TV en kine makare ma inde ntino mar kuku mar wach mabende wantiere achiel kachiel kod jal mabende olony e weche mag siasa bende en achiel kuom oganda mabende ne ntiere kod gombo mar chung mago eko duto wabro ng'eyo odiochieng' ma kawuono ka achiel kod weche go mag welo matindo tindo madhi nyime bende wadwaro watwagi e odiochieng' ma kawuono arwaki studio Mosoganda wanyis gi nyingi kaito gi duondo bura ma intiere bende erokamano nyikora mogi an Bonke Komwai an chairman mar Youth for Kenya to ane party mar Jubilee. Ine party mar Jubilee. Kawuono intiere Jubilee party. Yes. Ema isebetie. Yeah. Erokamano nya Bonke Komwai kanu wuok kod chien kocha chane ni dhi chung kara chuonyo kod Jubilee party. Okang'eyo ne mano bende pod sani ochung. Ne pokalando na dhi chung gi party mar Jubilee. Na wacho ni dhi chung kara chuonyo. Yes. Kane pod ane party mar ODM. Na dwaro na dhi chung kod ODM. Yes. Koro kana yudo tich mar bedo national chairman mar Youth for Kenya. And teach maduong mo miya I interact gi vijana man Siaya, man Migori, vijana man Turkana. Koro na wacho ni okay, igani what tone down piny pokundie ko cham. To chungna mano podano gode en gima podo anyalo abro decide what to do. Lakini sani an gi tich matiyo mar beda di chung mar jomatindo e Kenya mangima. Koro wach mar konyo oganda mane wacho na chon ni dwa chung mande konyo oganda mawuok karachuonyo konyo oganda mawuok Luo Nyanza sani keto tenge nikech yudo tich. Aparo ni tich man godo sani omiyo opportunity maduong' mar konyo namba maduong' ma ohewo karachuonyo kende. Nikech bedo na chairman mar Youth for Kenya miya interact gi joma tindo mawuok e dhoudi mopogore kendo gi Luo mangima. Koro ma opportunity madwa ni ka jothuro yie oungo Youth for Kenya lwedo nikech wa support Ker Uhuru Kenyatta to dhi miyo opportunity maduong' mar yawo dhoudi mang'eny ne joma tindo mondo yud opportunity e sirikal to bende gi tije mamoko bende. Wacho ni en Youth for Kenya mabende support yiero mar ariyo mar Migosi Uhuru Muigai Kenyatta. In kaka Bonke Komwai kaka ja Kenya en ang'o minyalo nyiso oganda mondo mi ochako yiero Migosi Uhuru Muigai Kenyatta kaka jal mabende wuok e Jubilee party? Achiel Uhuru otemo king'iyo kaka president ma osebedo go osetemo e higni abichgi higni 4 mosekadho ka odonjo sirikal. En adier ni kana odonjo Uhuru nobedo gi chandruok mar wachne mar hik mane mar miriambo mano hangne kato Nyasaye nokonye ma oloyo kes tokeno ka gichako tich to ng'eni sama nodonjo system bedo ne president mo e tam ne mokwongo noyudo kaka issues makoro chalo corruption jotemo gorego nembo temo manage the system koro challenges osebet to temo manage those challenges to kwada wuoye gik ma Jubilee otimo higni 4 inyalo paro ka Mbuya Kandiege pokotho Mbuya nogero bridge moro Homa Bay County magolo ji mbita katero Rusinga bridge no dino nam no le olelo e sirikand Uhuru ni emogere bridge ma modern machalo man London bridge ma garandewa no gere Homa Bay County e Rusinga makore nogolo ji lo motuo ko osoe nam tiende ni koro lo mane oketcha idhi muke oko mondo rech flow koro rech nyalo wuok Suba ka ringo dok Kisumu bridge ni kanyo mabere modern mano one of the roads ma Jubilee otimo. Another thing, out of 7,000 kilometers of roads Jubilee osegero 1,950 roads in Kenya ma achiel ma kanyaka Wajia chon ni nyalo kawo ndalo adek kidhi Wajia samwa wuoye ni en 6 hours nyochan Wajia jumbe mokariyo mokadho en 6 hours which is very true to gi yore mang'eny out of those 1,950. Secondly, which mag thieth a Jubilee government mine nyuolo siptende mag sirikal sani nyuolo en nono. Another thing is that Garissa mone nyuole bungu Jubilee government emogero Syrian section e Garissa masani mine nyuole yoma very honorable and gimachielo siptende ma ji nyuole gi kima ji nyuole monge chudo mag piny owacho gi eki gin ji adi madhi nikech katin Bonke ma Komwai an kod adieri duto ni ka dipo ni in gi minot ka wacho ni in gi minot ka dipo ni in kod minot to kan ga adieri duto ni nyalo kawo titere hospital mar piny owacho ibiro nyisa ni Jeff adhi hospital mar ji giwegi ka indi antiere kod achiel ariyo adek ok ing'e ni gima timore ni en yiero mar ng'ato but siptende mag sirikal are the best hospitals. You go to Kenyatta man gi
ajuoke mabeyo e Afrika ka gik mang'eny itimo Kenyatta. Ang'o miyo jotelo mathoth ok dhiye kata in bonke ok idhiye kituo tinyiso osiptal midhiye in kod kaka ang'o mamoni yudo the best facilities? Gima timore ni lakteche mathiedhowa ema dictate ni dhiye clinic na in gi laktari bari ema wa kata in in gi daktari ni traska lakirami gidhiye Dr. Juang gidhiye ma ok chude mar piny owacho rieri tibi ng'eyo ni service midhido kanyo samoro ok ber. Service chalre en mana ni samoro anyalo dich to ajuoka kuna en gi clinic koka ni bi clinic kuro clinic nene ma dhiye to na anene private to iyudo ka samoro nyisa ni bi Kenyatta ane clinic na Kenyatta tabi adhiama na kata ne wan gi geno mandalo moko bro bet ni kata mar piny owacho no ero ji nyalo dhi adhiama onge gimoro ni winjo ni ng'ane kane tuo to tere osiptal mar jigo ng'ane kane tuo to tere pinje moko. Ingeni manoto timore kata America. America nitiere public hospitals to gi private hospitals. En manani private gimomiyo ji dhi attention mimiyo ji is so quick in terms of the number of people mad the year. Then osiptende wa mag piny owacho ng'eny mar ji. Koro miyo traffic kata emergency. Samoro ng'ato muche rumo. Koro wacho ni kare waringi achiel kuom osiptende kadwa luongo kaka gima market hospital. Koro osiptende go iyudo ka jothurwa mag public wang'e ni doctors mabe Kenya ka sirikal ok nyal ndiko jomoko lony. Sirikal ndiko the best doctors. Doctors wa mineno kata thietho osiptende mag ji giwegi. Gine doctors mathiedho ji Kenyatta, gine doctors mathiedho ji District Hospital Kisumu, gine doctors mathiedho ji Russia, gine doctors mathiedho ji Homa Bay County Hospital. Koro en mani gi yaw kunde gi magi nyalo nene ji samoro adichu di chieng' mangima koro tiena nyadhi neno daktari ka nyise gima chanda mane momi ineno ka di private but yath mwatiyogo en mani mano to chiemuri nyalo invite a medical professional standards mag yedhe en mari research patim matimo en mani challenge ma wan ge na standard mag yath kaka tuo makoro chando ji kaka cancer ineno ka Jubilee time ma dakteche no wuok India ma President Uhuru Kenyatta kelo ka masani obase Kenyatta Hospital madwaro ng'iyo kaka inyalo wach cancer ni inyalo bedo manage nikech cancer ni mak mana jo pesa kende tinya ka jodhier ma ok nyal yudo thuolo mar dhi India jodhier mok nyal yudo thuolo mar dhi osiptende ji giwegi mondo yud thieth mapiyo koro mane momidwa ni cancer nyalo bedo manage mana kaka malaria e Kenya kae. Erokamna nya bonke komwae awinjo kae wacho ni sirikal mar Jubilee osetimo maber higni 4 mokalo kang'eyo gima timore nikech intiere e record late last year kan wawuoyo kodi mana ka industry mar Lolwenieri ni rubbish kane pod ne ODM kaka sirikal mar Jubilee osenyo oganda wa weche mag mibadhi osedhi malo kendo wacho kaka sectors mopogore onge weche mag dongruok madhi okang'eyo ni wach nieri olokore e odiochieng' machalo ma kawuono koro wach ni opogore kod wach mane nyisa late last year November. Ok na wacho ni Jubilee osefail. Na wacho mana ni intiere record ma wanyalo keto mi wacho ni tich osetamo gi kendo irito mondo sirikal mar Raila Amolo Odinga obi olos weche e piny mar Kenya. Mani ne mane wacho ni tich otamo gi na wacho ni na ne ODM no to seche go ing'e maber ni kija lejo are mana wacho in mi wacho mana to manto gra kon iwaro record wacho ni okay wabro ng'e kendo but gima nyalo paro maler en ni sani ka jalejo Maria ta nyaka soma na misa jolejo ka wuok lejo achimo kopere to nyaka donjo mana ka limo kopere tiende ni nyasajo kopere okonya kata gitimo marach ok ni gitimo marach atemo mana nyisi ni political parties chalo dinde mwalemi koro ndalo cha kane ane ODM to na paro ni ODM nyalo lokore gi strategies magi to ka gitimo siasa tenena ODM mapile koro mane mana wacho ni fine kare gima timore chalo ka gima Jubilee ka nitiere opportunity mar joma tindo ing'eni ODM en party moko miyo joma tindo thuolo ng'iya ne party mar ODM to gi leadership margi kona ne ng'ama tin mineno ka gikaw kendo gi market as a party they don't believe in young leadership. ODM believe kom siasa mar jodongo joma nigi experience siasa mag professors joma nigi historia mag tiagas ko chakore 70s magi jomi winje ODM to vijana matindo ogi embrace leadership mar joma tindo ma Jubilee oyawnwa platform ne joma tindo giyaw platform ne talents giyaw platform ne gifts ma joma pogore ma ODM has no they don't have that platform mane mo mineno ka Youth for Kenya when we came up with Youth for Kenya and we sold this idea to Jubilee they picked it immediately
Erokamano nya Bonke, awuoro kaka gima nineno e higni 3-4 sani eri olokore kendo koro misenene dweche 6 koro duong' moloyo manineno e higni 3. Kata kamano Bonke, kata kamano ang'eyo mano wach ma kwachako sani to kobi tieko. Gima dwani mondo wachak wadhi achiel kachiel ni sani welo dhi nyime kendo uno kaka Jubilee aneno kuchako wacho ni ubro chako maber kendo koro uketo odiochienge ariyo mubro dhi e welo machalo kamagi. Waseneno ka mag ODM bende dhi nyime, waneno ka samoro tungni bedo koni kod kocha. Inyalo soni uno kaka Jubilee uno kod ikruok machalo nade ne welo gieki. Mokwongo ne wacho ne ODM kata NASA ni mondo giyie IEBC o conduct these primaries. To ne gitamore ka ne giparo ni chalo ka gima wan kod paro moro mar donje weche gi mag party. To nwang'e maber ni chandruok biro wuok ka oganda ok biyudo ratiro. Tadier ne waneno mano kane jo ODM ochako margi yo kaka mega kama koro jamon kod Otuma nitie. Chandruok minene primaries ka is quite worrying. Kata wan wadhi nene Jubilee. Yes. One gi preparations ma proper. Our secretariat gitiyo matek, led by Honorable Tuju. Gitiyo matek mondo giket gik moko in place. Lakini challenge manitie ni to joma conduct gigo do gin gi training moromo mar manage nominations or elections. Yes. Mane momiyo nwanyiso position ni gi IEBC ema nigi gik manyalo timo, gik manyalo conduct elections. IEBC ne manigi gik nigi capability. Gin gi mechanisms mag run elections. To na gitamore. Koro gini keto wa wito pesa mang'eny, time bende wito. To gimomiyo ne gitimo ma en ni parties aparo ni encourage ga weche ma conducting primaries nikech pesa. Parties dwaro pesa. Koro mane momineno ka jothuru ok yud ratiro magi nikech gineno ni IEBC an independent body. Tido ka parties nigi jogi magikete tok book magidwa ni gimiyo certificates. Yes, magimiyo certificates e tok chiel. Koro gimoneno sani ni nwanene chon. It's very unfortunate one kaka Jubilee wadhi temo matek mondo wich kuot mwaneno gi jowa ma jo kocha ma jo NASA kik bed koni. We are trying to manage promotions mawuok matindo tindo gi wa manage gi kabisa. Propaganda bi mantie wang'eyo, tadir mantie bi watemo manage tu wang'eyo ni Kenya poko chopo level mondo parties o conduct primaries. Poko chopo e level ma. Yes. Odwonge kod kata know-how mar timo elections machalo kama. It's a process. Ingeni mondo ji obed gi training kaka election bedo conducted and all that. Iyudo ka sani parties serve mana their interests. Secretariat ntie jogi preferred candidates. Mar loyal. Iyudo ka certificate mi based on bolruok mari e party kaka in ng'amo bolore ne party leader and party secretariat. Koro chando wanito bichu thuro dhi yudo haki. Ka giwacho ni candidate A mobet to samoro party nyalo miyo candidate D. Koro mano dhi affect nyaka development. Dango miyo maendi iwe timore ka ong'e maber kaka un koro Jubilee Party ka iwacho ni nitiere jok ma samoro preferred candidates mago gik matimore mokonya wacho ni poko timore. Wang'eyo ni nitiere interest ma samoro jotelo man malo nigi interest e candidate A kata candidate B. Ang'o mi ichaki wegi koro gichulo pesa mag welo. Inyise kata ni MCA chulo pesa nieri, MP chulo pesa nieri, to ging'eyo at the back of their minds ni at the end of the day wadwaro candidate. Mane momiyo nokwadwa ni jopinyo ne ni Jubilee ka pesa kuom jotelo to gi deliver. Ni neno kane wenyo wuok nyoro kane Baringo jigi wacho ni 80 candidates mag ODM wacho ni gidwa pesa gi ka ok ginyal yudo haki margi. Gik makamago timore nikech jopiny neno ni magi ikwalo, jotelo neno ni kwalo pesa kuomgi. Nikech ka koro chopo sa primaries kane gitimo nomination moro ma gitimo to bedo nullified. Magitimo to tiende ni mano nyisi ni gionge capability, gionge experience mar timo gino. Koro en ibe gima giketore gin ga lot of pressure. Mane momiyo kane wa advice gini yeuru IEBC okonywa to parties ne kelo officials to riwre gi jo IEBC to dwa bedo give very peaceful nominations. Wadhi temo matek nikech wang'e ni commotion dhi bet. Idhi neno gik madhi timore in 3 days. Osebeti nikech kata neno ka Baringo koja chane nitiere aspirants magu mag Jubilee ne osechako gore ka moko bende wacho weche koni kod kocha. Giwacho ni nitiere preferred candidates, giwacho ni samoro nitie clear list ma ok otangnegi. Koro ok giwinj maber. Kanyo ni dwaro ni mondo tim civic education ne oganda. Makosa ni wa blame mana NASA. Gine mane gi NASA bende blame Jubilee. Wa blame. Ingeni Jubilee nok nyal ka IEBC kendgi. To blame gine ne gitamore. Gine mane gitamore
nikech ing'ene they are part of political parties nyaka tilo mar Kenya gin competitors kane wa engage gi ok ditamri every day kata enemy kata neighbor niko nini yao wachiele ka juku gi chandowa to inine ina adamant nitie sama bende jotendwa nyaka agree mano nyiso jo piny niya ok ni gik moko tema jo NASA wacho gina diera koro gineno kane president okwayo jo NASA ni yie uru mondo wayie IBC o conduct no primaries onge president ne onge interest gi ODM kata gi party mag NASA then mana neno watemo ng'iyo kaka wanyalo manage primaries to koro kane gitamore kama credible election elections magi giwuoyo kuome nominations mwaneno kane kare ODM should tell us nito Angel sema the conduct ma elections ma 8th of August. Ero kama nya bonke ang'eyo ni mano en wach matek. Ok wanyalo wacho mana ni ODM kende waseneno kata ka Wiper bende timo nitiere koko. Un bende Jubilee ang'eyo ni koko nyaka bedi, koko sebet kata kapok ochakore. Wadwa luongo mondo warangi ni to makosa en mar ng'a? Makosa en mar the leadership of the party, makosa en mar the party, makosa en mar organizers, koso makosa en mar the aspirants. Maendi en kuku mar wach. Ochako duogo e thuolo mar ariyo achiel kachiel jara mar Lulu TV odiochieng' ma kawuono warango weche go mag welo madhi nyime kor gweng' opogore opogore. Odiochieng' ma kawuono wantiere kod hawi mar bedo kod jal mochung' ne rowere e duond od bura mar Jubilee Party. Otemo nyiso achiel kachiel e krok magin godo mondo mi welo margi obed maber, mondo mi oganda kata aspirants machung' e welo gieki onyi ni adieri dwarawa otim kaka jopiny. Arwaki studio. Ero kamano nyasa kimoso ganda wa inyisigi. Ero kamano nyukora moga rwako weekend an bonke kumwe. Ero kamano nyabonke kane wadhi e ywe achiel kachiel to ne warango weche mag nominations. Mo wacho ni to bendo chuno ni nyaka remo chwer. Bendo chuno ni oganda wa nyaka gwedepe. Bendo chuno ni oganda wa nyaka yware e sama ji dhi e welo. Maendi en ranyisi machalo nade kwa ikore ne yiero mar dwe mar aboro. Kasani osechakore kama kod welo matin. Asebedo ka wuoyo gi joma tindo ni kik ti kod gi marach e ndalo mag siasa. Ki siasa biro bet to be ngimawa is very important than siasa matimore sana. Wang'iyo kabisa mane momiyo sirikal oketo bodies mang'eny. Mang'iyo leaders magolo manigi hate speech, joma incite vijana bende track nyaka simbegi. Onge kijana mae momiyo gima achiel kuom gik ma youth for Kenya wang'iyo kabisa. Onge ja siasa mar biro tiyo gi vijende matindo mar gojo siasa moko kata baji gi kidi kata goro gi police mondo ne nyithiwa matindo. It's very unfortunate ka jo siasa kawo nyithiwa matindo to kete yo kata keto gore betore gi beti to gin nyithinde gi to ni Amerika somo. Adwa ni jothurwa ong'e nyithiwa ma nyithiyo nagi ni kik ja siasa moro amora ti kodgi ni gi gore gi oganda to jo siasa gi nyithindgi to onge street. Ka ja siasa goli ni dhi gori nikech ja siasa moro okel wuode maduong' kata nyare maduong' e motelnu e lwenyno kata lu nyare koro kinegu to negu gi nyathine to ochulu pesa nudu goru to onge watne mana ye kanyo kata nyathine kata jaode kik tim mano nikech samise to en iloso ne mana crowd mar dhigo e siasa to wach ni noru omiyo jothurwa walok pachgi e siasa mag agoko siasa mag ting'o beti siasa mag ting'o kidi siasa mag ayany siasa mag weche mibayo siasa mag go kura gi chuny watiuru go buongowa tung'i policy ma ng'ato nigo ken gi policy manyalo golo wadhier mane thurwa mane jatelo mwayier to ka ne jatelo mana ma psychophan man gi siasa mag violence mag goruok kod ayany awacho ni piny oselokore siasa makamano sel. Ero kamano nya bonke nyisani welo gi kika koro wachako un bende Jubilee ageno ni koro uchako meku kendo meku bende tungni to en gima nyaka bedie. Ang'eyo ni gimoro amora ma yiero nitiere nyaka bed ni ng'ato nyaka ywagi samoro ng'amo lo bro ywako wacho ni gino was not fair ng'ato ma bende samoro kech jaloch nyaka yudi at the end of the day. Iparo ni en joma gi monego bed ni waywak negi kata waketo negi lawama ni okutayo welo maber en elections board maru mar Jubilee en the party leadership koso en the party koso en aspirants ere jok makelo pek e wach nyiri koso ji duto kete generally okadwa bedo kadwa kete generally problem waneno kani pod wa blame NASA
parties mag NASA go koriwore. Koro ka wabire mar Jubilee Party mwadhi enieri. Ok wadhi yudo candidates madhi ywak ni nitiere preferred candidates gi jotelo kwawe wach mar NASA. Ji dhi ywak to wambe pinye mano riyowa. Kendo ing'eyo ni ji dhi ywak. No, ji dhi ywak. Nikech wadhi temo. Yes. Wadhi temo matek mondo wa manage. Yes. To kan nitie chandruok mobet, ng'ama nigi ywak odhi court. Yes. To problem abede primaries gi obedo nikech our opponents. Gine mane gi insist ni parties or run this thing. But watemo mondo wa train jowa kabisa. Mondo manage this thing like IEBC. To so ni bende wacho ni kaka Jubilee ok ne ka un competent enough mondo me u conduct. We are competent but we can't be perfect. You know, competence is a very strong. Me wacho ni ywak dhi beti. Ywak nyalo bet. Ok awacho ni dhi bet. Nyalo. To kubet to court nitie jowo dhi e court to next time because this is not the only election next time we'll take this bill to parliament josiasu yiere mondo IBC okowinjo beni wachulo billions of shillings mana ne run general elections. Ne uchoko omenda ka bende nuso ne oganda smart cards ma indi bosekelo ywak koni kod kocha ka wuok kuom aspirants gi wacho ni oyo gini nonyiswa ni wadhi tiyo godo smart card ni waketo wa invest heavily e wach mar smart card nyiri. Sani awinjo ni okang'eyo position ni sane kaka jamu wuok e Jubilee Party udhi tiyo gi smart cards to kudhi tiyo kodgi to ka kudhi tiyo kodgi ang'o miyo koro kudhi tiyo kodgi ang'o miyo uloko paro smart card to kuwinjo ng'ato kuwinjo ywage pesa man wa invest en kech mano pesa party kaka mana parties mamoko to ne idea ma digital ma timore pinje moloyo to gima ne timore ng'eni aspirants lwetgi opogore tie joma nigi mwandu tie joma onge to nwafwenyo ni aspirants manigi pesa nyiewo sana nyiewo mang'eny mondo intimidate othiri joma ma lwetgi ni piny to nigi ideas maber koro nwaneno ka mano hinyo supporters nikech Jubilee is a democratic party mane momiyo ne wa cancel ni koro joma nonyiewo gi cha mang'eny mancho ting'o ka koro wadwa neno kuma gidwa chomo wabiro tiyo gi cards mag registration mondo wadhi gi election mondo kokel commotion en ywak mane wayudo kuom aspirants ni nitiere jomonyiewo cards gi mang'eny mondo intimidate godo ji mane momiyo no oppose but it's a good idea and it's a digital way of knowing your member and all that lakini waneno ka koro aspirants moko ne kawa advantage ni aspirants ma ne nyalo nyiewo card pero kamanya koro card ok udhi tiyo godo. It's a process. Wabiro chief official. I don't want to confirm that because man is not my work as a election whatever in Jubilee, but it's a process. I know need body motel on no they'll work on it, but we say you do complain ma work ground. Pero kama nya bunke makomai. Ni sane naneno ka oganda wa ne orwako kier maber e gwenge mag Kisumu. Ne yuago ka indi weche mag political maturity. Inyalo wacho nango kalor kod wachne. Nan Kisumu na mor. Ne intiere. Yes, amor gi nan Kisumu awuok Kisumu nyoro sa 11. Gindege nikech nani TV kutieno. Amor joluo wa aneno high level of maturity. Girwako keri lombo. Kero kre team ne team ano team ni migore ni bakere gi wuochi kere wuon mwandu. And gino aneno kata social media it's trending. Iwinjo kata opinions jopogore. President Uhuru Kenyatta won pay. Kik na to wondi ni do attack president kata mana leadership. Ka koro gibolo uni problem obedo kuno. To wane mwadhi inyore. Amor gi juluo wan kech walokore. Gimana neno Kisumu, other counties should replicate it. And I'm very sure siasa mwadhi go sani, wadhi campaign ne President Uhuru Kenyatta Nyanza. Winji gima wango, winji idea ma wango, winji agenda ma wango. Ki vote nwa me wakura. Kineno no kemewa is okay. To kemewa wakura awacho ni juturwa ni kuch gi wang'ni ok dhi lale nam. Kuch gi wang'ni gidhi neno hala makura katolemo. Makura mogone president mok ngidho udi dhi kelo ne thurwa. Ana mor and no wanyiso kata ker problem ma wango. E wach nam lolwe, e weche tuoche mag ayaki, e weche mag oro manonego jambwa, e weche mag irrigation, e weche mag teach, e weche mag somo. Ker nigi luo landi chunye. Kendo adwa na nyis joluo ni tok yiero makoro wachimo ni. Gidhi neno lokruok maduong' ahinya luo landi nikech kata president ne mor kabisa. Manyiso ne pok gibedo ka gineno lokruok maber nikech president ne okomor. No, ok kamano, tingeni siasa ma ne wang ni siasa ma gidhigo, mulu ma gidhigo ne gidhi neno lokruok maduong'. Lokruok tiende ni ya. Jowa adier
siasa en mana ni ikuongi concentrate stronghold gi jomo mikura mage loyalist magi to siasa wa mar luo osebedo manipulated gi siasa matimore ground ineno nyaka ka wabunge tema luo no boycott engineer ge kende mheshimiwa emane wan dog ne ungi governor rangu bantie to wabunge go no ringo te nikech ne gigini gidhi nomination koro ka gidwa mano koro nyiso joluo higni giteo kadwa lungu nying bunge mara mara giseneno ka sama president dhi Nyanza to giserengete president mane manyiso gi ni jotelo gi wuondo gi mana godiochieng' tutieno to wamadho kod gi chai kaka jojubili kik ng'ato jatelo mara mara kik wuond japiny ni jokaricho nade to wang'e gi wabedo kod gi gotieno to wago kod gi mbaka kaka e leadership mar Kenya ka omiyo kik giwuondre sani koro gimanyo certificate nya giwuond ma jopiny ni koro gin loyal onge gima kamano gimbe pesa makata ja luo auting'o fukuno pesa no goma e picha Kenyatta dagi yeche pesa no ni pesa jojubili ya omiyo ng'ato kik wuond ng'ato wadwaro dongruok e luo waguru siasa maka oseyombi kati waseyombo to watia kanyakla ka sa siasa chopo to siasa ne mwagoyo to maparo ni serikal onego bed ni distribute resources Uhuru Kenyatta Jeff nitiere wach mwadhi en mani gik motimo sane ng'eny nitiere wach madhi golo ne joluo 25 billion shillings mosedhi Nyanza counties 4 nyaka governors giswano timo nade Homa Bay billions osadhi Mombasa nyochi neno ka 14 billion odhi ma jo confirm pesa no timo nade to yedhi maricho mamero nyithiwa ineno ka korano gi e Mombasa e luo land pesa no the billions modao ukimi nego wa ng'ama wuoyo onge nam lolwe top fodo pongo nam ng'ama wuoyo onge sani pi onge to wan pi wuotho wan ochiegni gi nam oro nego wa dhok wariembo ng'ama wuoyo onge yore wan godo maricho ng'ama wuoyo onge waonge sikunde mabeyo ng'ama wuoyo onge osiptende waonge yedhe kare ang'o ma leadership mar devolution ni konyo wago Jubilee government emogolo gini 15% pesa madhi revenue pesa moko obedo kole osuru mosol from 15% to 36 pesa ni governors would out very clear gi come out very clear nito pesa ni gitimo nade Uhuru Kenyatta oro pes e counties maonge governor moko receive pesa giwache ne mana jopiny kuma gitere pes go nikech Uhuru ok nyal ng'e gima timore North Ward North Karachuonyo Ward ka ok mana ward rep makanye motero wach ne county assembly to gigoe koko to gikwa pesa through the senator to kelne gi pesa county koro josiasa wa mojuluo segmogo siasa mondo joluo ne ni Jubilee ok ti koro mane momiyo minyafu nitie pesa madhi tichame iki county government dhiegi mane momiyo kata kesa nini yo mabe giluongo na witi mil Kisumu awiti mil Kisumu awiti mil ohangla Kisumu to jito denyo mabe to mere dier ene governor modake otie serikali ochalo kaka ni in president makeja tini no Sudan awiti tiyo ne jo mabe to nindo Kisumu tiende no ngeni there is insecurity no mabe onge Homa Bay koro wan gi wade kwatie ko chenro nieri nyiswa ni oganda wa obedo kod ikruok machalo ngeni wan kod yiero maduong' dwe mar 8 sane wachako nomination kwadwa ni oganda obed jok maimore ni nomination obed kelo tungni mano nyalo kelo bwok ne oganda ni ka koro oganda pogo chopo yiero to sani osechak welo to welo osechako bedo kod koko en wach wane nyalo wer godo oganda wa adwa na nyis jo ni gibed mana gibed go buongo mo hore siasa mag lweny kod himoji ng'amigo rigo no mano wadi samuri go rigi yori dhi rally o Kisumo tichako beto ng'ato kifwenyo tibeto chuor Nyameru dong' e dhier kik nyithiwa gore kendgi ne wach jo siasa kik nyithiwa negre gi beti kata go jotelo gi kidi ne wach jo siasa nikech jo siasa gi ja siasa machulu pesa changa gi pesa nyio bede ng'ia ne ka nitie nyathine madhi bedo kodwe iye kanyo to ka nyathine onge inang'o mi sacrifice timbi ni nyithindo matindo samori na wuya chile odu nini wuok ni nago gi la yar kaka kijana moro au mabeka ni kibiwacho nyinge kijana waseng'imos ni en agogo yao ne beto jotelo adwa na nyisi jothurwa kik ti gi vijende maraj ni josiasa chulo ni golweny ka ok idwar jatelo moro onge gima nigi voice maduong' malo kura migono mane isewuoya to mane pinje ma nigi demokrasi pinje molony timo kamano dana nyis joluo gi conduct primaries then after that wadhi golo our candidates madhi tiang'ore gi jok ma giyiero mondo wang'ini iyiero jatelo based on yanyo jotelo mamoko kosi yiero jatelo based on development mokelo kosi yiero jatelo based on bedo ne psychophone kata wadhi nyiso ni tere future mar luo community to ere kuma ero kamano
Erokamano ahinya jahera mar Lolwe TV akaw thuolo ni mar goniro kano maduong' mokalo ne antiere kod bonke komwai ka bende warango weche mag welo madhi nyime koni kod kocha. Gima duong' ne oganda wa duto ni wantiere e piny mar Kenya achiel. Wabedo kanyakla ka oganda dhi e yiero ok onego pogo ng'ato. Sila kende ma in godo en mana kuchi achiel no. Ka kidwar jatelo go kura ne jatelo moro miparo ni nyalo bedo ni jatelo maber. Kawuok e Lolwe TV Jafolo Mbaka Kuku Marwach. Erokamano ahinya bonke. Erokamano God bless.